Mana kamanya kwa ramuge juanga pile kapile ko ser musadek marokinyi wangen wadonje kidieny mar mbaka oromo kidieny mabendo wadhigudo nyime nyaka sa abich mano maro nyango kwa kamano kidieny mar mbaka oromo ntiere koda kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo kamar ariyo en twak e chendo mar mbaka oromo kiny maka wuonan kamar mi chal mar fwambo gigo kuma bende jofwambo luwo odiochieng' maka wuono bang' mano Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo kod twak e chenro mar mbaka oromo kwa kamanya kwa ramuge jongo kiny maka wuono we wang'ini en ang'o ma bende timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi tipo mineno ka ma en jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi mano Ezekiel Mashogu okiny maka wuono migawo si Ezekiel Mashogu biro bedo ka yango buk mosebedo ka konyo e keyo chiemo e sikunde chenro makamano biro bedo ko oyango kar mano biro bedo ko yango kata mnen chenro mabende dhi nyime chenro mabende no chakre sa ariyo mar okinyi chenro makamano dhi nyime e kar tiegruok mong'ere kaka Kenya Institute of Curriculum Development nyalo bedo kata mana kipenjore ni chenro makamano mano yango buk mabende osebedo ka keyo chiemo e sikunde en buk machalo nade parni piny Kenya wantiere koda gwenge 29 mabende oro jakwako gwenge mabende ong'ere gi dho ngere kaka Asal Regions gwenge makaluo nitiere gwenge ariyo mabende nitiere gwenge 29 makamano mano gweng' mano ma Migori kanyakla koda Homa Bay koro chenro mar buk makama osebedo ka konyo jopuonjre mantiere e gwenge 29 makamagi mag yudo chiemo e yo makaro kiny makawuono mano e chenro mabende iyango koda jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi jafwambo magwa nitiere chenro makamano gibiro bedo ka ginyisowa gigo kuma bende timore kata mana madhi nyime e chal makamano kopogore gi manya kwaramuge juanga en ang'o mabende okinyi makawuono biro bedo kwaluono okinyi makawuono parni odiochieng' makawuono en odiochieng' nwero mar adek mabende itime nonro mano mar lai mar somb CBC chenro mabende nochakre wuok tich mano mar jumani odiochieng' makawuono kendo odiochieng' mar adek parni chenro makama ibiro bed ka itimo e kinde thuolo mano mar jumbe ariyo mabiro ka bende chenro makama itimo e counties 10 parni counties 10 kitimogi otagi koda jokanyo mano mabende nono lai mar somb CBC jokanyo 49 kotelnegi koda jakom margi mong'ere kaka Rafael Munavo katika mano odiochieng' makiny nono lai mar somb CBC kama bende in kaka japiny inyalo chopo e gwenge makamago kuonde mabende ibage chenro makama mar mondo mi ichiw pachi ahinya kotenre koda lai mar somb CBC mabende osebedo ka kelo paro mopogore opogore odiochieng' makiny gibiro bedo Mombasa Makueni, Nyeri, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Nyamira, kanyakla koda county ma Homa Bay. Parni odiochieng' manyoro county ma Migori ne achiel kuom counties mabende nitimo e nonro mago mag lai mag somb CBC. Chieng' tich abich gibiro bedo e county ma Isiolo, Wajir, kanyakla koda county mano ma Laikipia. Kaparni deadline kata mana odiochieng' mogik manego bed ni ichiwe submissions makamagi en chieng' tarik 18 mano mar dwe mar 11 chenro makama bende odiochieng' makawuono wabiro bedo kwaluo kopogore gi manya kwaramuge juanga wantiere koda ang'o kendo tipo mineno ka ma en tipo mar Archbishop mano mar kanisa makopere county ma Kisumu mong'ere kaka Morris Muhatia nyakwaramuge juanga odiochieng' manyoro no oyudo masira mabende noyudo ne en masira mabende notimore e wang' apaya mano mabende nitiere e county ma Vihiga nyaka sani orwake e od thieth masira makamano notimre kama bende nyamburko mopogore opogore notumore kata kamano Morris Muhatia en achiel kuom jogo kuma bende noyudo hinyruok e masira makamano kata kamano kaluore koda Father Felix Atinda mabende nochiwo report makama owacho ni ngimane ni kama ni kare nohinyore mana matin kata kamano odiochieng' manyoro notere e kar od thieth mano ma St Elizabeth Mukumu mano mantiere e county ma Vihiga bang' mano nogole kanyo otere e kar od thieth ma Aga Khan mantiere buore Kisumu kata kamano nyaka sani report mabende choponwa en ni Muhatia osekow nyaka e boma ma Nairobi ka bende oyudo thieth makoni kod kocha noyudo hinyruok mano e kore koro podwa oro ne ote mag mos kendo wakwayo ne changa mapiyo mano en Archbishop mano mar kanisa makopere Morris Muhatia e county ma Kisumu kopogore gi manya kwaramuge juang en ang'o kendo mabende wantiere godo kama bende nantiere godo chakre sa 1 nyaka sa 2 mar okinyi ponono kinenya kwaramuge juang
Odiochieng' makawuono piny mangima hingo odiochieng' noero mabende idhialo kata mana itieko midhiero mabende jofwambo osebedo katwake. Okinyi makawuono nantiere koda jofwambo kabende nwalero midhiero mabende jofwambo osebedo kakadhe e kor gwenge mopogore opogore. Chieng' tarik 2 dwe mar 11 higa ka higa piny mangima jadhialo odiochieng' noero mar chungo kata kwedo midhiero mabende jofwambo osebedo kakadhe. Kabende thor wach mahigane gi dho ngere en prevention, protection and prosecution. Jofwambo nego bedni iumo igeng'o kata mana gin giwegi bende nego bedni giumore gin giwegi mano kaluwore koda masire mopogore opogore. Kinde mosekalo nyaka Ramogi Ajwang' iseneno kata mana e tipo mopogore opogore, videos mano kineno kaka jofwambo mapacho ka kata mana mawuok e pinje maoko osebedo kayudo midhiero. Inyalo kata mana paro juma mokadho nitiere achiel kuom jofwambo mawuok e piny Pakistan mabende nochiel koda magina gi obila e pacho kae. Kata bed ni obila mapacho ka nawacho ni okang' makamano kana gichiel gi magina ne en okang' mok ne kare kendo moko winjore. Kata kamano odiochieng' makawuono mano odiochieng' mabende idhialo. Kabende odiochieng' makawuono rombe nitiere mopogore opogore, rombe mabende ibago koda duonde mopogore opogore mag fwambo. Wang'e nitiere romo mabende dhi nyime gi sani, romo mabende obage koda duol mar Media Council of Kenya. Romo mabende dhi nyime e magawa moro mantiere buore Nairobi. Kenya Editors Guild bende dhi nyime gi romo makamano bende e magawa moro mantiere e kaunti ma Nairobi. Duto te wabiro bedo kwa kiloni e weche magwa manyiena. Kopogre gi manya kwa Ramogi Ajwang' en ang'o kendo matimore. Kineno tipo makama, ma en tipo mano mar County Assembly. Kata kamano odiochieng' makawuono e County Assembly mano ma Homa Bay. Committee mabende nopuodhi mauke County Assembly ma Homa Bay mar timo report ahinya kaluwore koda jotend migepe mabende nowale county ma Homa Bay. Jotend migepe 10 mabende nowal. Koro gitimo report mar mondo mi parni report makamagi kana gisetimo nego bedni koro gitero mano e nyim committee mar od bura mano mar County Assembly mano ma Homa Bay. Bang' mano to MCAs biro bedo kapuodho kata gitamore gi okang' makamano. Parni Gladys Nyasuna Wanga mano gavana e county ma Homa Bay bende nochuogo kata mana nowalo jokanyo 10 e lemo mar migepe mopogore opogore. Kabende achiel kuomgi bende ne Joseph Oyugi Magwanga mano jalup gavana e county mano ma Homa Bay bende nochiwne lemo mar bedo jatend migao mano mochung'ne weche mag pur koda arita mar jamni. Koro odiochieng' makawuono biro bedo ng'eyo ni en report mane mabende gibiro bedo ka gichiwo odiochieng' makawuono. Reporter mar county ma Homa Bay mano Ali Abich biro bedo kaluonwa wach makamano. Kwa wuok e county ma Homa Bay nyaka Ramogi Ajwang' adwaro mar mondo mi wateri e county ma Kisumu. Kineno tipo makamagi mago gin tipo mag rech. Ginyalo bedo fulu kata omena luore kaka ing'iogi. Kwa kamano odiochieng' makawuono nyaka Ramogi Ajwang' e county ma Kisumu jofwambo magwa biro bedo kaluwo wach ahinya motenre koda pith mar rech. Kabende nitiere jopith rech mago fish caging kata mana fish farming mago rech mipidho. Nitiere kaka gisani kaluwore gi nengo mar ngima mabende ohidho. Chiemb mago mag rech bende osebedo ka hidho mana kaka chiemo mamoko kata mana chiemb rech bende sani koro osebedo ka oidho makoro nitiere ywak ahinya e wi jopith mag rech mawuok e dho wath mong'ere kaka Ogala mantiere e county ma Kisumu mabende koro ywak matamre gi nono ni chiemb rech koro ohidho makoro gisani koro kata mana rech bende ok yud chiemo e yo makare. Okang' mabende koro giywak ni nitiere rech mabende ojabed ka igolo e piny Uganda mabende koro giwacho ni opong' e county ma Kisumu kaluwore gi midhiero mabende gikadhe. Odiochieng' makawuono jofwambo mago e county ma Kisumu biro bedo kaluwo wach makamano. Kopogre gi mano kowuok e county ma Kisumu nyaka Ramogi Ajwang' nego bedni atieko chenro makama. Kata kamano kineno tipo makama, kineno ranyisi makama, wiki kwil midhusi mar corona pod otimo newa e pacho kae. Nitiere medruok mar midhusi mar corona bende irwako abuog rombe bende ilogo mana kaka kinde machon kada corona onomuoche pacho ka e higa mar 2020 nyaka sani migao mochung'ne weche mag thieth e pacho kaendi wacho ni nitiere medruok mano mar midhusi mar corona e pacho kaendi. Kabende gi medruok makamano osechopo e kwan atamalo 9.5 e kinde thuolo mar seche 24 nyaka Ramogi Ajwang' mosekadho. Oganda maromo 1113 mabende nopim midhusi mar corona. Kuomgi noyud ji 91 ka gin positive mano gintiere gi midhusi mar corona. 15 na gin welo mabende natimo limbe
buke pinje maoko. 68 na gin joma chuo, 38 na gin joma nyiri. Nyaka sani kwan mag midhusi mag corona duto te koriw chakre ne corona ne donje pacho kaendi higa mar 2020 en kwan mar 339 253 kata sani parni bende nitiere jogwek ma bende osetho kaluwore gi midhusi mar corona. Kwan ma kamano nyaka sani kaluwore gi migawo mochung' weche mag thieth en kwan mar 678. Koro nyaka Ramogi jogi bedo motang' nikech arita mari chako kodi. Neni irwako abuog rombe kama bende nitiere dhugruok mar ji galamoro. Neni irwako abuog rombe mar mondo mi irit ngimani. Kaka manyako Ramogi jogi kanyo bende makelo wae giko mar chal mar fwambo duche makawuono. Parni weche mabende biro bedo ka tuche kor gwenge mopogore gin weche mabende jofwambo mago biro bedo kaluwo odiochieng' makawuono. Kata kamano nyaka sani mago weche mabende odiochieng' makawuono biro bedo kawaluo. There's a Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meki. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee, upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Hello. Tafadhali waita wapi? Leta wacha mambo mingi tafadhali kwa unyenyekevu. Mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali. Leta hiyo itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote, kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui chibis, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811*401# to get letter kama yeye. Okan bihan pande kendo chakre kawuono kendo okan nyatiu. Seche ma inidwa wuoyo, adwa di woka ino kikadwal marach kamano. Baba onogero ni onni mondiko ni nyingi e kidi moro mopande itok ot. Ano hera moherigo, ana wacho ni adier. Ane mabo wacho gima botimre ka. Abodhi nyime dakika. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhego orege jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kikiluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny. Tudrigi jalendo Trevor Mbija, Sadek Otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Penj laktar.
ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo madhiya, very good. Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo kaw simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mane Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. Ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiochieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malich. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sasa. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mane Ramogi TV. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso chakre saa 3 okinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, kitendawili, koda lunga. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, sigani mamitna. chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Walero ngeso. Nyakora mga jwango yaure kendo machiegni waseduogo kar kae imadho gimoro ichamo gimoro isewuok irieri alwakni machiegni chenro koro wantiere ka chenro mar
mbaka oromo koro dhi nyime Sharon Ong'aw nosechake kendo kama noseng'awe kacha ka waluwo mana gigo bende matimore e counties mopogore opogore arwakini machiegni sani nyaka warom kanyo sa 5 mar onyango nyinga Cleophas Oluoch Kisumo kana kwar koro ni kodi kada tai achiel kachiel mana mos wacho ni wadhi mana kodi mos ka gima imadho kanyo madhe mana mos okinyi makawuono pod en mana chieng' tich adek koro gimoyieni madho sani inya madho mana chai kahawa moro kayudo kacha soti moro ikawo gik makamano nimar twak mana bedo ka en twak moro madwaro mana ng'at moro manyalo bedo kata ka winje yo moro maler Jangi maber nyalo winje maber ki in gimoro kanyo pi moro kanyo imadho e yo moro makare. Koro ok ni machiegni sani gino ma itiyogo tikode yo makare ka iweyo wang'i e kindegi duto ka intiere kae chenro mar piny nyalo yudi ka intiere wuoth. Wakwayo ni wuoth e yo makare kendo ichop kama idhiye maber. Koro chwako twako kinyi ma kawuono ka itudri kodwa mano e kuonde tudruok duto ma wantiere go achiel kachiel sani ka wantiere kodi. Wacho ni kawuono gi mwalose mbakoromo. Dongruok Kaluo. Dongruok ma Kaluo chako kanye. Gichaki counties koso oyo. Warito telo mar sirkal mamalo mondo chwal dongruoge piny kae koso oyo. Jotendwa manwa yiero nigi ting' mane mag chwalo dongruoge machalo kamagi. To dongruoge gi gin mage. County ka county onyalo chako kambi machalo nade. Tije inyalo yudi e kembe gi e yo mane. Arwaki ni machiegni. Mondo migi duto chopeyo makare. Wantiere kae kod welo, jolony e weche mopogore opogore mag dongruok achiel kod omenda kod uchumi. Wadarango ni counties wa Kaluo ere kaka wanyalo dongore kendo wanyalo timo gik mopogore opogore gi teko ma wantiere go kaka county. Mae county mogwedhi kod Nam Lolwe. E counties duto mantiere piny Kenya. County ma Siaya, Kisumu, Mabei, Migori ogwedhwa ni mar wantiere kod nam. Ere kaka watiyo kod nam no e yo makare. Ere kaka watiyo gi mwandu mawuok e buolo. Ma kinde mathoth waneno e county ma Siaya nitiere Goldi man kacha. E gwenge ma Seme, jogo mantiere e gwenge marata. Kata kikalo kacha Kondik, gwenge ma Sandak kanyo kiridri piny nitiere kuonde moko bende mantiere Goldi. County ma Mabei bende ungi Goldi. County ma Migori bende nitiere Goldi. Mwandu mawuok e buolo ere kaka itiyo kod gi yo makare. Bende nyalo loso kembe moko manyalo miyo dongruoge mopogore opogore. Jowa osomo to kinde mathoth. Ere kaka iloko rieko ma e buk mondo kete tim mondo yud mwandu kaluwore gi rieko ma intiere go. Arwaki ni machiegni welo makoni ni antiere go jolony mawuok e mbalariany jogo bende ma sombgi osedhi malach kendo gin gi lony mararie e sekta ma gilonye no. Mana koro kanga chako mana koni okinyi ma kawuono ni antiere gi jok mage. Kachako gi batha tung mogi kanyo antiere kod Kennedy Abongo machiegni. Kennedy Abongo en jalony e weche mag omenda kendo odiochieng' ma kawuono odhi twak kodwa kotenore kod weche go. Ere kaka omenda ma counties gi nyalo konyowa. Mathoth mantiere michulo mano sara mag dongruok to ni kure machiegni Kennedy. Kama chelo bende nyakora moke jwang. Antiere ka kod Woodluo Rateng Elias. Ang kona Elias koso Elias. Mano bende jalony e weche go mag uchumi koda ka dongruok. Ang okonwa ni weche machalo kamagi. Ken jalony e weche mag omenda bende ang okonwa. Ka bende odhiriwore kanyo kod jal ma bende osetimone wase konu motelo ne mano Kennedy Abongo ma bende jalony e weche go mag uchumi kod dongruok. Wach development gitimo gi yo machalo nade kaluwore gi uchumi ma wantie sani. Jalony e weche mag omenda bende koro wantiere go machiegni ahinya Rateng Elias. Erokamano Cleophas. Ayude en Elias. Kamano. Aya, mano ber kabisa. Woodluo bende nitiere kar ka. Kama chielo en wendo odiochieng' ma kawuono kata kamano ma ok en thuolo mokwongo mobiro RAMOGI TV. Mano en japuonj e mbalariany no ma Nairobi. Mano bende en jalony e weche go mag uchumi. E kinde malach osebedo kodwa kae ka watwa kendo warango kaka wanya dongore e sekta mopogore opogore ta enya mano mar uchumi. Odhi bedo kodwa kae Daktari Duncan Eli machiegni. Erokamano Cleophas. Nyakora moge jwang koro ochako sani SMS line maro yao 2390 konwa ni sani gavana mari onyalo miyo gima chalo nade thuolo mondo mi oger e county mari. Onyalo bedo kambi, onyalo bedo gino manyalo kelo yuto. Gimane madier ni gavana mari oger. Mane penjo ma penjo odiochieng' ma kawuono kata gima duong' monego bed ni yawo e county mari manyalo kelo yuto ne jodak e county ma intiere no. En mane? Jodak e county ma Migori simu waseyawo, line mar SMS waseyawo. Ochila yako nego bed ni tim ang'o. Mano gavana ma Migori. Jo county ma Homa Bay, Gladys Nyasona Wanga, gavana
osechako kacha mokwa mogono wacha kacha enoregi kowuok e bando mana mopidhe kaunti mo Mabei. Onego chaka ng'ukendo kopogore gi mano. Ornwa ote sani e kaunti ma Kisumu nam ni jiteningo ang'o mopogore gi nam manyalo chaki kaunti ma Kisumu manyalo kelo yuto. Professor Peter Nyang'nyong'o governor ma Kisumu onego bed ni gerang'o kata ang'o monego bed no yawo manyalo kelo dongruok kaluota inye kaunti ma Kisumu. Josiaya maembe nitiere Asembo kacha nitiere ochele moko bende man malo machiegni kacha gi aora Mayala. Gik magi menyalo bed kacha ka itimo ma governor Masiaya James Agre Orengo nyalo timo mondo mi okel dongruok ne jodak e kaunti Masiaya. Otego kochako sani wadhi somogi. Facebook wantiere live mar Ramogi TV, YouTube wantiere live, turiko dwako chako sani nyaka Sabich mar Onyango wantiere ka. Nyinga Cleophas Oluoch kendo koro wachako twak gi welo ma wantiere go ka. Mana kaka ne wachako wada mana koni chal mag counties ka koro sani wada mana rango gik magi manitiere e counties waduto. Omenda mosebed ka imiyogi chalo nade ka koro wada neno sani gigi duto mosebedo kata katimore. Omenda malach ma koro lach osebed ka igolo e counties ma opogore. Koro kae ka warango mokwongo ni arena telo mag devolution ne chakre mago telo mag kor gwenge wada mana ni rangi kata ka ni kalam kumoro tindike to asuda yo moro makare. Igni oseromo 9 moko nyalo wacho ni 10 ni mar tam ma governor Sario osebedo kata ka orumo. Are igalo 2013 mano ikomenda ka nyalo range kanyo igni 5 mokalo. Ere kako osebedi ka ipoge. Omenda gi osebedo ka medore county ka county. Ino county ma Kisumu e county mano ido omenda mathoth ahinya mano ka irango arene telo mag kor mag loch gwenge gi chakre. Irango kanyo ni omenda mantiere kanyo ero trillion kanyo romo nade. Mano ikomenda mara 2013 14. Irange kacha ni trillion maromo kanyo 4.6. Mano kane ntiere kar kanyo. Kaka machielo bende kane wantiere kanyo no sudo maero oidho kajo trillion 5.2. Mano iga mano luwe mara 2014. Kaka machielo 2015 noidho nyaka 6.3. Kaka machielo bende mago pesa mosechiw kata omenda mosechiw ni counties mano e kindiga no mara 2013 nyaka 2017. Koro kane orumo mano kane telo machielo ni pok no chako mane koro ringo nyaka wacho ni tok yiero no ento nodhi e yo machalo nade. Iraon kanyo ni bang telo bang igni 5 kacha counties no do omenda maromo nade. Kisumu trillion 6.94 mano nitie kar kanyo. Homa Bay ni kanyo kod 6.5. Migori trillion 6.7. Ka county Masiaya nitiere kanyo kod 5.7. Ka irange kar kanyo makoro bende osechiw tokiga mar 2017 mano modhi nyaka 2022 gichalo nade. Ka omenda koro nomedore county ma Kisumu ero pode mani malo mano ka warango kaka omenda gi duto bende osebedi ka itiyo ka en kacha kod omenda maromo trillion 8 mago mosechiw ne counties mano chiwe thuolo mag higni 5 duto. Kaka machielo kanyo irango county Homa Bay ni kanyo kod 6.9. County ma Migori ni kanyo kod 7 trillion 7.85. Ka county Masiaya nitiere kanyo kod 6.05. Mago koro omenda mosebed kacha ka ichiwo. Nyaka sani koro irango gigo mantiere kacha omenda mosechiw kwan omenda moriw mosechiw ne counties gi duto giromo nade. County ma Kisumu ema ero koro ni malo kanyo ka irange ni en gi trillion no kanyo maromo 47 mano mantiere kar kanyo. Ka county Homa Bay en 42. Migori ni kanyo kod 44 mano trillion 44. Ka Siaya nitiere kanyo kod omenda maromo trillion 34.94. Ka irange kama nitiere kar kacha kwan gi thoth nyaka rango gi kata kamano kik ibed gi luoro ni mar pod duogo mondo mi wanuogi kata kamano pod wantiere kar ka. Yore ma county yudo go omenda gi gin mage. Omenda mipogo maromre gi counties gi duto mawuok e sirkal mamalo romo kanyo omenda maromo trillion 2.5 mano ka ichiwo mawuok e sirkal mamalo. Omenda ma county choko kende maluongo ni on source revenue romo nade. Irango kanyo koro sani ero gin kanyo mano
bilion 271. Mich kowuok e sirkal mamalo, mano nyalo bedo kano miluongo ni government grants. Maromo kanyo bilion 142. Mago bilionde mabiro e county ka. Koro wadarango kanyo nere kaka ilokogi mondo gibedi. Ola kod mich kowuok kuom joket mwandu. Mago nyalo bedo jogo mawuok e pinje maoko kata dongruoge mopogore opogore mabiro e county. Mago loan and grants mabiro mondo chopi e chenro mag chwalo dongruoge mopogore opogore county ero koro romo kanyo bilion 191. Mago wechego maga grants biro waserango kanyo, mag loan bende waseneno. Koro wantiere karaka ote mantiere e wang' jowi ni sani wadhi duogo mondo mi warange kendo mi wanon weche mantiere kacha. To kata kamano magi moko kuom omenda ma waseneno makorgi lach mabiro e county. Dongruok makaluo dhi chako kanye gomenda gi duto kantiere kod jalony e weche mag uchumi kod dongruok. Adana chak kodi mano Kennedy Abongo. Lemno neni kawuok e counties gi duto omenda machopo kacha. Dongruok igni 10 mosekalo mag devolution. Bende gisechopo kare singo mane gichiwo ne jopiny kata gino ma devolution onego bed ni timo. Erokamano Cleophas. Kachako wachne okwongo waket ler ni pesa mane waneno ka gin billions ok trillions keto mang'eny mano thoth mokalo kamano. Koro mane waneno ka gin billions to kaluwore gi kwan man godo kaka an japog pesa madhi e county, kwan man godo nyaka sani en ni counties wa oseyudo pesa machiegni bilion 70 moro ka moro, mak mana Siaya ema puntiere 50 gi wiye ka. Apani nitie pogruok matin nikech kang'iyo kaka ni keto kwan ni riwo mana pesa ma wuok e osuru ma sirikal maduong' ng'ado. Okiketo pesa ma mich ariyogi ma ichiwo mano mag hola kachal hola kalure kod mich moa e sirikal maduong' kod mich moa e sirikende maoko. Mado ne pok iriwo. To kiriwo weche adek go, iriwo miluongo ni equitable share, ma en pesa mawuok e tax usuru mar sirikal maduong', iriwo loans to kod iriwo mich ma e pinje maoko. Pesa magiseyudo kwa e sirikal maduong', onge sirikal ma county ma Nyanza moseyudo below 60 billion mak mana Siaya kende. Homa Bay, Migori, Kisumu, all of them gidhi mana bilion 70. To kawang'iyo kaka dongruok osedhi, wayudo ni counties ma Nyanza githagore kabisa kuom keto pesa e dongruok. Pesa githoth gidhi e chulo ji to kod gimo miluongo ni operations and maintenance. Pesa mar ng'iewo fuel, pesa mar ng'iewo flowers, maua mag office, pesa mag ng'iewo chai mag office, pesa mag gik makamago. Operations and maintenance. Pesa madhi e dongruok kaluwore gi chik mar tiyo gi pesa mathurwa ka miluongo ni PFM Act onego beni en 30% iga ka iga. To katimo kwanda kacha, county ma Nyanza gin gi shida, gin gi thagruok kabisa kuom keto pesa madhi e dongruok moingo 30% kaka chik nendo dwaro. Iyudo ni kaka Kisumu ntiere gi shida maduong', thothne en okochop ga 20%. Kidhi e counties kaka Homa Bay gin gi shida maduong' kabisa kuom keto pesa e dongruok. Thoth pesa gi dhi e chulo ji to kod gima wacho miluongo ni operations and maintenance. Koro mano miyo dongruok marwa thirno king'iyo kipimo gi counties moko ma weche dongruok timore maber pachowa kae. Wach machielo en ni kata kuom pesa madhi kuom dongruok gi pod kendo nitiere kaka gipukore oko, gilal. Nitie gimiluongo ni leakages ma pesa gi eki samoro ok chop e yore kako ndik gi e buk nendo. Koro ni samoro ondik kata ni 21% no dhi e dongruok, to kidhi ng'iyo on the ground ni 21% ni
otimang'o, tibro yudo ni implementation kata yore mag kaka keto pesa e weche mag dongruok pod ok gilonye ahinya kaka counties ma Nyanza kipimo gi counties moko. Kimake mana gi kanyo, nitiere omenda mathoth ma bende oganda thoro wacho ni ka gichopo e counties iketo gi e tije machalo nade, omenda ma korgi lach mabiro e counties gi. Tena ng'o momiyo e counties gi duto, county achiel ma Siaya ema po nono nitiere piny kod omenda duto ma oseyudo. En gimoro ma olosi ni nyaka oyud matin ni, koso nitie gimoro ma jotelo samoro ok tim mondo mi giyud omenda mathoth gi. Pogo pesa madhi e county en gimitimo gi kwano. O depend on ji, kaka ji nitie e county population. Nitie moro michiwo according to land size. Ni to county romo nade. Nitie pesa michiwo according to, nitie michiwo equally maromre e counties te ma Kenya. Kamano. Koro Siaya ka yudo matin to ko yud matin nikech nitiere wach moro ma ok gitim maber. Apana. Oyudo matin mana nikech kaluwore kaka kwano nobedo kodgi. King'iyo to size ne ok oduong' ahinya, population bende Homa Bay gi Kisumu gi Migori oinge godo. Nitiere pesa mana matin kabisa ma ichiwo koluwore kod effort, iluongo ni revenue effort. Pesa ma county ogolo to en asilimia matin, apani en below, otin ne asilimia atamalo 2 mano kende. But Siaya ok yud matin nikech ni gitimo gimo marach, apana. Kaluwore kod kaka gibedo kod numbers mitiyo godo kuom chiwo pesa, data mitiyo godo kuom chiwo pesa. Kimake kanyo waduogo iri bende mondo ilerno mathoth bende kaka omenda ikoro ka gisechopo, ere kaka ikeyo gi migepe mopogore opogore mondo rang ni adieri dongruoge gi ochopo kare. Nyakora moge jwang' pod wantiere kae, anga biro iri bende jalony ma wantiere go kinyi ma kawuono naselero ni kacha ni wantiere kod gi adek duto, watemo mana rango ni nyaka sani gin mage ma wanyalo timo ni dongruok e counties wa kama wantiere. Rateng' Elias, ka rango counties wa makaluo, omenda gi duto te donjo, chak gi Migori, duo kanyo, Homa Bay, Kisumu, Siaya. Omenda gi duto ka gisechopo, en ang'o matimore ma japiny man piny ni ok dene ber mar omenda machopo e counties? Erokamano kendo Cleophas kuom miyowa thuolo mar chopo e twak ma kawuono mar mbaka. Mokwongo ago erokamano kuom keta e dier yawuoyi ariyogi, to adwa mana lero ni an apogora kodgi matin. Ma japog pesa, ma japuonj polisi, to an ja private sector. Koro an implement gik magi temo puonjogi. Koro dongruok makaluo kuom maoni mara ne wanyalo ng'iye diriyo kaluwore gi osiepena gi. Nitiere dongruok ma sirikal ema nyaka tim, to nitiere limit kata giko kuma sirikal gikie wuoth mar dongruok, ma nitiere part kata nitiere chenro ma ji giwegi ema nyaka tim, iluongo ni private sector. Sirikal onego ger yo, sirikal onego ger sikunde, sirikal onego ket gimiluongo gi dongere ni infrastructure. Ka giketo infrastructure maber, to miyo thuolo joket mwandu gi giwegi mondo bi otim part margi, kata korka korgi. Koro kiriwo kidienje ariyogi, kidieny ma sirikal otimo gi kidieny ma the private sector biro timo, aparo no oganda wanyalo bedo gi wuoth kata dongruok motegno. Koro thuth korka kora abro jiwo e mbaka wani, abro jiwo paro maneno ni private sector kata governors wagi, jotend wagi, onego gitim ang'o kata onego gitudre kiwango mane gi investors kata private sector players, mondo bedo ni gigero ndara kik dieke maninde ndarago, kata bedo ni gigero sikunde, nyithindo mawuok e sikunde go nyaka yud tije ma gibiro tiyo
nikech mane challenge ma wan godo maduong' kaka oganda Luo. Wan gi nyithindo makalo penj kabisa, to nyithindo gi giko gi ni kuma ginya yudo tije onge. Koro chalo ka gima waloso nyithindwa mondo dhi okwa counties kata ogendini mamoko tije. Koro an agombo ni e mbaka wa mwadwa bedo go matin ni adwa ni mondo atuom governors wa e yo maginyalo tudore go kodwa kaka ana private sector player laini mar holo. Nitiere rieko ma an godo mang'eni kwa tudore go governors gi jok mane gi paro machalo gi mara, to gik ma governors otimo, infrastructure ma governors oketo, biro miyo private sector players ae kuonde ma gintie kata mana internationally mondo gibi giket mwandu gi e gwengewa mondo nyithindwa oyud tije. Penjo man kanyo koro nikech koro kaida mana jiwo gigi ma dhi bedo ka timore chenro ni duto nyaka watieki ka walose weche mag hola ma en kumora achiel bende ma oganda nyalo bedo ni oluoro ni ka ochak ka hola nyaka county, sirkal mamalo ka hola, sirkal ma county ka hola. Hola ni ogi maber koso ogi marach. Iwacho ni kokawe ti wacho ni ober ni mar dhi kelo dongruok. Jopiny bende nigi ng'eyo mar gik machalo kamano. Jotelo ka kende monego bed kod ng'eyo machalo kamano nikech nyaka gibi kuomu bende jok mantiere private sector mondo mi un bende uchwal pachu to jogo mana sirkal bende nigi paro ma opogore weche mag hola e counties. Nyalo bedo ni ikawo hola mondo mi oger kambi. Wacho ni koro chila yako kawo mar gero kambi mar loso rabuon kata rech. Mano ere kaka jopiny nyalo winjo pek kata yor dongruok ma kamano mar jomage ma bochule osure ma bochule kosib gole kure e kinde gi duto. Erokamano, ang'eyo ni ja mbalariany ni biro jiwo part mang' na wachi ni kamano. To sirikal ok oyiene timo ohala. Sirikal en tije loso yo mayot mondo joma timo ohala oyud tich mayot sama wande gi dhi mbele. Koro ok obi bedo mayot ne sirikal mag counties mondo dhi okaw pesa ni gibiro gero kembni. Gin ginyalo kawo pesa mondo gitim godo projects mag galamoro iluongo ni public finance. To kochopo ni gise holo pesa magi loso nderni, magi loso sikunde. Koro en jukumu mar private sector mondo bioti gi infrastructure ma serikende gi oketo mondo gin makoro gitim investment. King'iyo abro mi ranyisi kaka Homa Bay County Women Sacco nen paro maliw kendo achiel kuom gik manomora sana kuom governor masani ndalo mane pod en women rep Gladys Wanga. But osedhi obedo gi yukni ma akia koda be pod odhi mbele. To gimomiyo ne ok onyal dhi mbele nikech notudore gi siasa kata notudore gi telo makore nene wacho ni. Koro investments ok inyal riwo gi governance. Government en tije en loso chike, loso policy, keto infrastructure. Koro gima gin onego bed ni gitimo maber, governors wagwa maneno mbele onego gibed gi rieko mar dhi tudore gi joma nyalo biro keto pesa gi. Mondo okik gidhi gi invest Nyandarua, gibi gi invest Migori. Ma ginyalo dhi e pinje ma oko kaka China, Korea. Koro en gima dwaro strategic thinking matut kabisa. Koro magi gik mana gombo doyo tiendgi e chenro mwabetie ni. Mondo tok mbaka ni giyudie yo maginyalo kelo godo ji mondo ket kembni Kaluo, oket mwandu gi Kaluo mondo nyithindwa oyud tich. Nitie moko mabiro pimo ni kaluwore gi wach mar exporting jobs. Anan jalony ohala ma oko, international business. Nitie gima iwacho ni ki import ka gik utiyo godo e county u thothne gi gik moa e counties mamoko. Tiwacho gi in the term e dhok mar international business iwacho ni u export jobs u ne jo counties ma gigo kuma gigi lose. Koro mondo uduog tije gi e counties u mondo nyithindwe moti tije gi gigi onego ulos e counties u wegi. Koro mago gik maparo no wabiro doyo
sana kayudo support mag experts ariyo gintiere ka jolony duto ntie ka kendo wigi otimo jere wada mana rango kendo wada duogo mana ka wanono gi mos dakika 5 mondo msa 4 kapok ka uyuyo ni Dr. Dan Kaneli yuye jagi ma jolony moko bende osewacho motelo ni kacha dongruok ma kaluo ka iwacho ni en yore mag uchumi ntie kacha nyaka rangi tije bende koro donjo ka oganda ma kalelweti mamoko bende neno wa kawuono e wang' jowi mar Ramogi chenro mar mbako romo giwuok e mbalariany ma Nairobi kacha gin gi rieko mar chako ohala gin gi rieko mag chako ohala kendo mag riembo kembe mopogore opogore mondo tim maber ma rieko ma ng'ato nego ere kaka ng'ato golo rieko ipuonjo gi yo machalo nade mondo gol rieko mane wiye cha mondo mi kowuok oko bang' kosepuodhe kendo wacho ni osetieko mbalariany enoko kacha koro nyalo somo mar mbalariany cha nyalo yawo pache mondo mi otim ohala kata gik mathoth bende manyalo konyo jogo man alworage kata gien bende owuon mano bende ka rango dongruok mag counties ka waduogo tielo mar ariyo ka waduogo ka wachako kod ikene waduogo ir rateng chak Dr. Dan Kaneli ang kono ne siasa kod dongruok ipoge kanyo mondo koro ji obol achiel piny ji dhi nyime koso ji dhi kodgi te to mokwongo ne mano lerno mag mbalariany gi Dr. Kapok adonje wach mbalariany nitie jathum moro thurwa mar Adwen owero ni ng'at ka ng'ato gi tije inyalo were abiro wero ng'at ka ng'ato gi tije iwero ni Hams koro ayie gi Elias ne Elias wacho ni sirikal onego tim tije to jo piny bende nyaka tim tijegi dongruok magwa makaluo biro wuok ka sirikal o create enabling environment tiende na rita mar kwe mar timo ohala mimiyo nyithindo mowuok e mbalariany man gi rieko makare manyalo yawo ohala owinjo migi arita mar kwe ma ginya timogo ohandgi arita mar kwe ni ng'eni sami paro mar chako ohala kendo jok ma chako ohala gi gin joma wigi chikore mang'eny oparo no tim ma to tim ma to tim ma nyaka oyud gima waluongo ni incubation kamoro mi kwe wiye tiko nomera kami chomo ni tidhi lal chom yoni koro paro mag dongruok mag yawo kembe e thuchewa to wan gi dhano manyalo timo gima onge en enabling environment koso nyaluongo ni communal support makruok mondo ing'i tudruok ni ng'ani en gi idea ni onyalo golo pesa kanye mondo pache ni odhi mbele gire ni onyalo chake kanye ma ok ochul taxes moko mang'eny manyalo duoke piny koro magi gik ma nyaka jotendwa ng'i malong'o ni to jok mathindo matemo chako ohalagi ere tudruok mwamiyogi to gi tegruok mondo gigegigo oti kaka idware kamano kamano kaka irange gigi duto mantiere kanyo koro moge jwang' chenro gi duto ere kaka sirkal nyalo chiwo lwasi moro makare mondo mi chenro gi duto bende obini e yo moro makare dakika osekalo kanyo 59 tok sa 3 mar okinyi kendo akiani ma e thuolo makoro ber ka koro wadonje twak e kidieny moro machielo bende ka koro adarango ni chal mar wach en mane ka ang' wantiere gi yweyo moro amora bende ang' wadhiye mana sani to koro kata kapok wadhiye kar kanyo kata kwanyalo kawe sani mondo mi ka ang' waduogo gigo mantiere ote ma ioro ka SMS line wa pod wayawo ka waonyo kod tielo mar ariyo wasomo ote mari kaeto wabedo kod ng'eyo ni in bende in gi paro mane kotenore kod twak marwa odiochieng'a ma kawuono ka watwak ewi dongruok kaluo kembe mage minyalo yawo dongruoge mage manyalo biro kaluo tere kaka in kaka japiny magi nyalo bedo machiegni kod dhod chunyi kendo nyalo timo ohala e lwasi moro malong'o ikete mana ka saa 4 chiegni romo kanyo kendo koro kaka oyuyo masani ka waduogo dongruok kod siasa inyalo poge e yo machalo nade mondo mi oganda oketenge weche mag siasa orang dongruok kuso nyaka gidhi kanyachiel pod wan ka chenro mar mbako romo kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya.
en mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo, kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many. Meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *811 *415 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bless. Nyakwara moge jwang waseduogo yweyo wasekao kendo imino geni ni se yweyo kani yao ne gweno mondo wuog oko sangwen sani ka koth ok ochwe kama intiere kanyo. Ka koth ochwe to med loro negi de ka giwuok oko kacha pio ula dipoko lal kodgi kacha beni gitendo koro geng'ni ageng'a kacha ka nyaroya moro ntiere pok igolo mondo dhi olagre oko kacha yawa gate gole agola. Awuoyo gi jogo mopidho dhok e dala, ok jok mopidho dhok e town. Jok mopidho dhok e town dhok nok onindo kata dala. Kata kamano wantiere kodu, erokamano kuom kete mane Ramogi TV. E kinde gi dunosh waduogo kendo wadarango ote meku mawuoro kaachiel koda ka pat jolony ma wantiere go kar kae. To koro ote magu donjo kae. Ang' waorogi mondo mi ka ineno gi e wang' jowi mari kanyo, ang' wadhi nyime koda twak kama wantiere kar ka. Nosh waduogo rango siasa koda dongruok. Nitiere gik moko bende mani iwacho Kennedy Abongo kane chiwo twak mari mokwongo. Gik mathoth nitiere ma bende wanyalo bedo ni warango. Niere kaka counties yudo dongruok. Iwacho kacha omenda ma ichiwo negi. Omenda nyalo bedo ni chiwo. To moko bende siasa donje iye ka. Siasa kod dongruok mabire counties. Ipogo gi yo machalo nade. Makoro wacho ni oyo kide siasa oserumo wadhi nyime. Kata siasa oserumo wakao siasa gi dongruok wanywaki to wadhi korgi kanyachiel kata wadhi gachiel kende. Kiero siasa jopiny nyalo yudo achiedhrade machalo nade. To in bende korka korike kao weche mag dongruok. Ere kaka nyalo rango counties wa makaluo. Wathoro bedo e siasa ming'a makinde lal mag dongruok kosoyo. Cleophas erokamano ahinya kuom thuolo mimiya. Kuom wach mar siasa gi dongruok, daher mar wacho ni siasa gi dongruok, ka siasa oket maber, siasa en gima konyo yore mag dongruok. Lakini kaka Ker Moi ne wacho ga chon, siasa karach, dongruok bende ok bedi. To siasa bedo marach e yo makama. Siasa bedo e yo marach ka joma wayiero ok gin joma tiyo ne jopiny. Mane siasa marach. Siasa en yo ma iyiero godo joma telo ne jopiny. To jogi ok gitel kende, gin be joma bende rito pesa mabiro ne jopiny. Siasa marach matiende ni jopiny ok bed gi teko mar go kogno joma giyiero yo maler, ma samoro giyiero ayiera jok moko nikech jogo miyo gi pesa moro matin kata jogo nie party maber kata to ok gin jomo go kogno
ma gineno ni gin jogo manyalo rito pesa mar jopiny ka gisedonje telo. Kendo pinywa kaka jo-Nyanza, kaka joluo, kanyo wasehinyore ahinya. Wayudo ni wayiero ji, to wayiero gi nikech weche moko mopogore opogore ma ok oluwore kod uwezo margi mar kelo rito pesa mar jopiny, kendo chike yo maber e yo makelo dongruok. Mamano ka watimo maber, especially joma wayiere county, e telo mag county, telo mar MP, nikech MP be nyicha nigi pesa, sani pesa no osegol, wanyalo bedo gi dongruok moloyo. Adhi mbele ka wacho ni weche mag siasa anyalo wuoyo kuomgi kidieny ariyo. Kidieny mokwongo en siasa mag gweng' mag county. Kidieny mar ariyo en siasa mar national. Yiero kosetimore mar national, siasa rumo gi kanyo. Koro onge ja opposition, onge ja sirikal. Sirikal moseyier en sirikal mar Kenya mangima. Koro matiende ni sirikal matiyo en sirikal manyaka wayudi kaka wadonjo kuome, kata joma wayiero bende ma governors magwa, MPs magwa, county members of county assemblies, to ko ji tema tie sirikal nyaka dwar yo kaka ginyalo donjo e sirikal mamalo mar piny mangima mondo giyud kaka ginyalo kelo dongruok ne jopiny. Nikech ka kuom adier pesa mabiro e county thin, thoth pesa odong' malo kucho, to pesa modong' malo kucho ok en mar jok moko mopogore kod wan. Pesa ni en mar jo Kenya mangima. Matiende ni siasa ma wagoyo bang' yiero ok onego bed ni en siasa ma koro wajitenga godo ni nikech koro ng'atwa kata ng'at mane wa support ok oyier ni koro ni sirikal ni ok marwa. Sirikal en marwa, en mar jo Kenya te. Ng'ama oseyier mosedonjo e loch nyaka koro wayud kaka wadhire kendo kaka wanyalo donjo kuome mondo mi dongruok mar piny ka pesa modong' e sirikal mamalo oyud kaka chopo gweng'wa. Kwa warango ni dongruok ma kamagi chopo e gweng'wa yo machalo nade, Rateng' Elias, gik mage manyalo bedo ni thiro dongruoge machalo kama? Nitiere ote bende mantiere kama wadarango bang'e, to moko mosekale mana kinde mane wantiere yueyo, oganda mathoth bende ywak ni nitiere weche makagi ka manyalo bedo ni duoko kata thiro dongruok makaluo piny ahinya ka irango kinde gi tok yiero ka siasa pod nitiere. Kinde mage monego we siasa to oganda ochopi, kata kinde mage monego tim siasa yo makare mana kaka Kennedy lero ka mondo mi oganda yud dongruok magidwaro. Erokamano Cleophas. Kuom siasa gi dongruok, anyalo koni ni an aparo ni an achiel kuom jok manogombo bedo jotelo kom mar bunge manyatike kura manorumoni.